participation. Nikech ka 80% ma Kenyans near rural homes. Idhi gero negi kuro kosi idhi gero negi kanye. Singapore mwate mo koponi. Mondo mi nuged ne joge. Nikech nugedo to model margi no bendo chako bedo copied Malaysia. And joma nigi home ownership in Singapore toka tamalo prochiko. Neni tie Housing Development Fund to give the Central Providence Fund. Mani kelo pesa to the other one gedo. To kose usni ot. To neni tie conditions bende. Manyaka lo. Odeni kani use te use back ne the Housing Development Fund. To bende ne okinyalo use kapok idake higni moko. Nyakidage ye. To kano ogere ni ite uso. To kichake dhi ng'eyo moro ni kori beti loko handa bedo. Ikaw ni chik. Okenge mago nyalo tie pacho kendi. Nikech aparo ni mago gin okenge mamoko ma bende okeo mtata gi lange bende rango. Kaka implementation mar nyalo bedo. Mane momiyo wawacho ni yani. Paro nitie maber. To execution gi implementation ema dhirem nikech pesa ni koweye kose kwanye. Okodhi donje chulo gope mane wawacho kamoriere. Achudhe gongoye golidhe manitie. Mabendo chiko wangine omenda ni bende nitie. So nyaka wabedi gi safeguards. Gin structures mage mwaseketo. Yes, wagombo bedo ka Singapore. To gin safeguards mage mwaketo ne pesa ni. Kata kanyo watime outside the public agenda. Safeguards mage. Mage gik modwa ni mondo owachnwa ni yes wachoke. Part of it biro chulo onego beno dhi consolidated fund. Mane kama chik wacho ni pesa onego beni donje. As it is, ikone wani odhi donjo under section 7 mar housing fund. To ken achiel kuom omenda go mobedo listed as section 7.3 mar the housing fund. Koro kadoke wach mar gowi. Wacho ni paro to nitie maber ni mondo hola gi wadwok piny mondo mi wabed self-sustaining. Part of dwoko gi piny en raising internal revenues. Shida mantie godo ni ka wase raise gi. En adiera mane mwadhi bedo godo ni pesa ni dhi tiyo kaka ne wawacho cha. Koso pod odhi medo mana japiny ting' ni na golo pesa mang'eny.